Nyakara mugia juanga dakika ena aboro tok sadek marokinyi kamora mora maintiere machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo sabich maro nyango antiere kayo kungo mondi mar mondo mia mi chal mar fwambo mago gin weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto mapacho kae weche minyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiengi bo bedo ka ineno e cho manyien duto mag odiochieng' makawuono. Kawachako en kotudore kod chenro ma kaunti ma Migori odiochieng' makawuono bro bedo godo mano chenro mano mar neno ni othiedhi kata ogeng'a tuo mar fistula mathoro mako joma mine. Wang'e ni tuo mar fistula en tuo mathoro mako joma mine kinde ma miyo peka to kuom hawi marach omuocho kae kuom thuolo ma wanyalo wacho ni kuom seche mathoth kama bang'e okelo kethruok mag moko kuoma wanyalo wacho ni duong'a mag ng'ama miyo. Mane momiyo odiochieng' makawuono e kaunti ma Migori nitiere launch of integrated fistula program ibo bed ka itimo e kaunti ma Migori. Ka bende chenro makamano jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jojuma bro bedo ka luonwa achiel kachiel mar mondo mi omenywa matut ni to gin ang'o giri mibo bed ka itimo e kinde makoro iketo piny okenge mopogore opogore mag geng'o ka achiel kod thiedho joma mine manitiere kod tuo mar fistula. Kopogore kod mano wach machielo ma bende waluonu e kaunti mano ma Kisumu odiochieng' makawuono otudore kod chenro mano maduola magayo bech modhi pacho kae mano Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA odiochieng' makawuono gintiere kod chenro mano mar kao pach jopiny kata tiego jopiny kotudore kod mano Kenya Pipeline Transportation and Secondary Storage Tariffs michana tema mano ka Kenya Pipeline Company mayudore e kaunti ma Kisumu. Jofwambo mago e kaunti ma Kisumu bro bedo ka luonwa chenro makamana achiel kachiel kendo gibo bedo ka ginyisowa ni to ibo bed kitiego jopiny e wi yore mage kata ang'o mowinjo bed ni ging'eyo ahinya to kokalo e odundu mag modhi mag ting'o modhi mopogore opogore kowuok ka kambi mano mar KPC kadhi e gwenge mopogore opogore e pacho kae. E kaunti ma Siaya wach maluono odiochieng' makawuono tudore kod chenro mano mar ndiko jogo ombulu ma wang'eyo ni nochakore ayanga tarik 29 dwe mar 9 mano mahigani kendo chenro makamano osebedo ka dhi mbele e counties mopogore opogore kata kor gwenge mopogore opogore maneno ni jopiny owuok oko kar romre margi mar mondo mi gikaw ombulu. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya Steve Biko bro bedo ka luonwa mar mondo mi ong'iswane ni to e kaunti ma Siaya kwan maromo ji adi mosebedo ka wuok oko ka kao ombulu nikech wang'eyo ni chenro makamano mar kao ombulu osebedo ka timore kidam matende ni jopiny ok osebedo ka wuok oko kar romre margi mar mondo mi gikaw ombulu. E kaunti ma Siaya to osebedo yo machalo nade kata kamano nyaka sani ijiwo jopiny mar mondo mi omed wuok oko mar mondo mi ondikre kaka jogo ombulu nikech iwacho no ombulu mari ema bro bedo ka mi nyalo mar yiero jatelo midwaro ahinya te yiero mar higa mar 2027. Kapod wantiere kaunti ma Siaya aya nyaka sani wang'e ni nitiere duond bura mano mar United Green Movement masani koro odonjo e pap kendo sani koro osechungo achiel kuom jogo mabro bedo e ng'wech mar laro kom kar chung'o bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Odiochieng' makawuono duond bura mano mar United Green Movement ma ochako ayanga campaign ne candidate margi kata ne jachung' margi mong'ere kanyo kaka Dr. Benson Obala mabro bedo e ng'wech mar laro kom od bura ma Ugunja e yiero madundo mibo bed ka ibago dwe manyien. Kanyaka sani mane en Chief Justice e pacho kae David Maraga mabende en ogai mano mar duond bura mar United Green Movement nyaka sani koro osingo ne jodak ma Ugunja ni candidate margi kata jafuadh bendera mar UGM e laro koma od bura mano ma Ugunja ni nyalo yombo e yiero makamano. Kata kamano wang'eyo ni kar chung'o od bura ma Ugunja sani koro nitiere jomopogore opogore mowuok oko ma olap doggi ndonga ne kom makamano. Sani koro wanyalo mana wacho ni may the best candidate win matinde ni jo Ugunja ema bro bedo ka ng'ado bura ni to en ng'a magidwaro ni obi otelnegi kata obi represent gi kaka jaod bura e od bura mamalo mapacho kae. Warito neno ni to en ng'a mabro bedo koyombo e yiero madundo bo bed ka ibago dwe manyien. Kwatieko chal mar fwambo weche mabende waluonu mano e kaunti mano ma Homa Bay. Wang'eyo ni kaunti ma Homa Bay ne ose tiek chenro mano mar
timo welo mag duond buche mopogore opogore mabende noseyiero jogo mabiro bedo ka fuadho bendera magi e ng'wech mar laro kom od bura mano ma Kasipul. Kata kamano odiochieng' ma kawuono nitiere chenro ma ikruok ne chenro mar puodho jochung' ma Kasipul mibo bed ka itimo kod duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gipiedho joma opogore opogore ma duond buche osechwalo kata ma duond buche oseyiene no bi olar kom mano mar od bura ma Kasipul. Jafombo marwa e kaunti mano ma Homa Bay mano Ali Abich biro bedo ka luonwa wach makamano achiel kachiel odiochieng' makawuono. Bende pod nitiere weche mathoth mwaluono odiochieng' makawuono mano moriwo nyaka ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany ka nyaka sani bende nitiere jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore. Kuom ranyisi jopuonjre masomo e mbalariany mano mar Laikipia University gin bende nyaka sani gibuogo mar riwore e ng'anyo kod jopuonje mag mbalariany margi kaponi sirikal okochopo dwaro mar lecturers e thuolo mar seche 72 mabiro. Nyaka sani koro giwacho ni ng'anyo mar lecturers sani koro oserocho chenro mag somo e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Pani nyaka sani koro lecturers dwaro ni sirikal omigi omenda mano madirom bilion 7.9 ma en omenda ma sirikal pok omiyogi e CBA mane gikete kokgi mano mar higa mar 2017 nyaka 2021 kachiel kod chako twak manyien e wi CBA kata collective bargain agreement mano mar higa mar 2025 nyaka 2029. Mago duto nyakwara Mugia Jwang pod waluonu achiel kachiel mago e moko kuom weche minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiengi ibo bedo ka ineno e weche manyien mamoko mago odiochieng' makawuono kochakore e weche manyien mago maga migago. Weche mamoko bende nyaka sani koro e county mano ma Homa Bay nitiere chenro mano mar manyo ringre mano mar jalupo moro mane onimo e pi mane dho wath mano mar Litare Beach mayudore Mbita sub county mano chieng' tich ang'wen juma mokalo. Nyaka sani koro chenro mar manyo ringre makamano pod idhi nyime. Magi moko kuom weche nyakwara Mugia Jwang minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiengi ibo bedo kineno e weche manyien duto kochakore weche manyien mag migago. Yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.